machalo kama matwak ma nyaka to ne wawuoye nikech joma miyo gin jok ma very important in our society to kinego gi kamano to wachno nyaka wakwede. Atieko ka wacho ni nek mar ng'ama miyo ok nyal bedo justified kata ni wachiwo justifications matindo tindo ni ang'o joma miyo ero pesa joma miyo keno ero ang'o ero gik mabeyo mamiyo inego gi. Mago are petty arrogant reasoning. Ng'ama miyo security mare onego bed a function kata responsibility mar chuo te mantiere e society kowuok e ute mwadake kowuok e gwenge mwadake kendo nek kata goch mar ng'ama miyo en gima gokinyi sani Tabitha Ogutu kan gem ka akwedo bakwedo chuth tang'eni sirikal dhi konyo wat kendo wadhi lokre mondo kony ng'ama miyo mondo bed gi security maber. Erokamano ahinya Tabitha Ogutu. Savia wachni mogik ka watieko. Joyce wachna mogik en ni nek mar miyo ok gima ber to kaka dhano ok onego ng'ata ng'ato oneg wadgi. Koro police onego intervene gi team investigations piyo gi convict to ng'ama nigi criminal history mar gender based violence onego bed treated very differently gi any other person kata accused mondo at least wa reduce ne wach waseneno patterns ni end result ma is the femicide ineno ka historically ntie pattern mar gender based violence kore ka orumo gi femicide. Koro ng'ata ma nigi gender based violence case no onego bed taken seriously. Kasto mogik ka loro en ni awareness onego wawuo kokucho wa ilongo ni amplify the voice mar femicide ni gi gender based violence mondo ng'eny ji ong'e ni gender based violence en gima kama to kochakore ga kama